adek. Erokamano, we achak mana kama Joseph Oweyo. Yes, mondo walos kembe nyaka wa ensure ni there is an environment makata jo Kenya wegi nyalo loso go kembe go. Seche miketo osuru malo kabisa, mano matiende ni kata ng'ama dwa chako yawo kambine ok bi tiyo e yo maber. To Kevin owacho gimoro to wachni kineno ka the three arms of government kaka ne gibet. To I mean I stand guided, but naneno kata chair mar COG benene ni meeting no. Kora kiani ento no chunge which arm of government. Emomiyo someone can easily say ni machanen wood affair. Nikech I don't know which arm of government COG county says what is it called? County government. Yes, county government. Eno timango e bura mar three arms of government. Which position, or have we created another arm of government? Mar COG and we don't know. Ato ukatieko to nitie gimatimre ma it would be unfair koka wuoye tan ng'ama miyo. En ni waseneno e kinde mokalo ka nyithindwa manyiri nega hinya. En gima adwa kwayo kendo mana with a lot of humility. Ni ang'e ni ngima tek kendo teka hinya, to okochuno ni iyud ngima bende mayot. Kata mumb Nyasaye mahera hinya, Nyasaye wacho nwa niya, ni mana e luchi emibo chieme, ok ni e luch ng'ama chielo. Omiyo nyaki wuog oko mondi ti, mondi yud gimoro, kata mana kiuso lodi mondi ti. Omiyo akwayo nyithindwa manyiri ni yeuru mondo horu. Kani tiere kata joma no dhi tedo mana neno kaka nyako japuonj mano negi nyocha. I think that was in Migori. En gima lit ni dake ot moko negi dage. Omiyo karach ahinya yie mondi wuog oko keni wach ni nyarawila machisa kwa bondo. Mano wacho ni kadak tek ahinya to monda wuogi kokan maiti. Erokamano ahinya Rachael Omollo kaachiel kod in Joseph Awino kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono bi wabed kod twak thuolo marwa morumo. Nyaka Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak mar okinyi ma kawuono. Wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to chenro mabiro en pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'aw.